debunk some of these things Bilamamila Wachokagi. One, for the first time, the leadership mar hospitende wakata kuonde thieth pok owuok oko mo complain ni pesa ok chopnegi. During the time mane watiyo gi NHIF, nitie kendo ute fwambo unyalo yudo gigi archives mang'eny ma ninyalo yudo ka medical superintendent mochung' ne osiptendegi ne wacho sate ni pok gi receive utimo thieth koro ubandha pesa cha mondo wuog NHIF mochopnu was a problem. Sani, as we speak, pok awinjo kata chiel ka nitie to umbe ute fwambo you can actually share with the people. Onge osiptal mora mila makwer ni pesa pok gi receive. Omiyo onge situation ma yath onge unless ni county no emotamore ng'iewo yath tok ni national government kata SHA otamore timo gi nade miyo gi pesa omiyo koro gionge yath nikech pesa otwe. If I am lying, you can confirm that. The problem mantiere en ni ng'ata chiel kata ji ariyo kata kweth moro odhi osiptal to temo tiyo gi SHA to samoro obedo rejected kata nitie problem momiyo kotiye. This is what we want to fix as a country. But okinyal lump them together. Yath onge osiptende kiang'ang'o. That is a lie werigo kabisa. Osiptende nigi yath to osiptal maonge yath mano ni under county government. County government no onengo wachnwa nang'o momiyo nikech national government kendo SHA to onge chieng' ma osiptal mora man under county osewuok mowacho ne joma wan SHA otamore release nwa pesa koro miyo gimwa ng'iewo go yath onge. That is not there. Then kwabire gik machalo manifesto miwinje wachogi. Kawuono kagolo manifesto naka jopiny nitie, they can tell ni Meshach Odede manifesto ne wacho kako piyo kopo. Kwani jopiny ofuok ginyal neno ni manifesto no Odede mane ogolo kopiyo kopo mana ire. Koro ang'o miwuono wania ni nyaka wapandi nikech jomoko nyalo ka onge to onge kwera ni onge to wabro lose. Nikech jopiny uneno wa jopiny ong'e ni macha to ne manifesto ng'ani. Kwani dong kata sani the so-called opposition dong kata sani usewacho mang'eny ni gino president ogole chat GPT, gino AI. Ang'o miyo mago tung'e fwenyo to manifesto to koro kwa bifwenyo ni mato ne mar Joyce mila okwale akwala. So golu manifesto uketi to ka onge to wach ni pod onge lakini walose obiro. Then mogik kaber to nengo wan kaka sani piny luo nikech wawuoyo gi dhowa nikech mar piny luo kaka piny luo ok wabi wuok wadhi e coalition maoko maonge gima promising chal kama ka ichopo awendo ma wuoke to kopio wuoke ka samwa wuoye ni barabara ma wuok cham gi wadugi ni kabiro kalora nen karingo dhi dede kadhi nie process to chiro mara nen kama lore kadhi dala kata kama barogo kadhi dala nitie at 94-95% completion to barabara mowuok Kanyawanga ka ng'ado makalo yo gwenga wol kabira wendo kalo dhira pogi ni in the process okibi wuonda ni monda will gigo te gi one time slogan nyaki kelna either super highway monda will gi barabara madhi nyimego nikech kora nyalo wacho niya barabara to ne iloso lakini jogi to koro kelo na super highway koro nyaka kaw super highway awe barabara matin to kama iloso na nito aweyo chiro man 95% completion nadhi go koko ni one time monda will gi one time nyaki miye chiro maduong' moingo moseger na ranenja. So that is what we are telling piny luo. Ok wadagi jok ma ringo oko kuno ringa kendo wang' ni bende piny luo wan maber nikech jakom no wewa to koro wayie wanyalo keto bet ariyo wabe wanyalo keto double chance kumoro enga jimi ringeno oringa koyudo to wabe wabo malo we kuno wawacho niya piny luo no keto double chance kako ni olal to kocha wayudo to kopo ni idwa ni wawuog te wabwa luwi to kireplace nwa chirni ka gi gima ber moingo gi be okireplace nwa barabara ka gi gima ber moingo gi mano miriambo. So opposition kelnoru kaka piny luo wan waikore
ni candidate moro amora mobiro kata mila kobiro gi jatende ma iluongo ni party leader ni Wajakoya onengo warwake to wabed piny to wapenj ni Wajakoya wati William Ruto miyowa ma itang'ome miyowa nyaka miyowa maduong' moingo ma kendo iketnwa evidence gi proof mar ni ok en wach then wabiro luwi to kopod mano tamore to piny luodhigo ne Ruto kura. Erokamano. Mida medo mheshimiwa kapok wadhi yweyo.